gi gimiluongo ni catastrophe. Wabro bedo gi tuoche mok wanyal handle, and nobody will be safe in this country. Members mag parliament will not be safe. Even the president will not be safe. Everybody will be in danger. And the mommy akwayo ni gini kikwangie uru kaka jomoko ngie ni oyo mae wach mar jo Homa Bay kata mar jo county moro gini omako waduto. And nobody is safe in this country if disease or wuok kamoro kendo spread kamoro. Koro nyaka wangie yo moro matut makantie pesa moko makaka Dr. Davji wacho correctly, wangie gik makoro wanyalo chungo mondo wadil gi health crisis masani wan go e Kenya kae. Osuri lernu ane mokuongo weche ariyo. Achiel en pesa marom nade ma county dhi dwaro mondo mi ores wachni, to mar ariyo joma koro chunge tich sani gi nja gi konyo nang'o, nikech ing'eni mondo mi ji ong'e ni wachni en wach mapek nyaka kuong nyisgi ni ng'ama iromogo mokuongo kata mane gate kanye mosekuongo gol, koso ng'ama ne chiwo yath, koso ng'ama ne pimo ji, ang'o miwacho ni tuoche dhi bedo mang'eny? Gimomiyo wacho ni tuoche dhi bedo mang'eny nikech Trevor e migawo mar thieth kae wan gi pillars mang'eny ma watiyogo e ng'iyo ratiro mar thieth. Gik moko kaka healthcare financing kata pesa mabiro e migawo mar thieth en achiel kuomgi. Wan gi gimiluongo ni health products and technologies kamoting'o yedhe, gik mipimogo ji e laboratory gi gik makamago. Koro gin gik mang'eny, but ng'eny gi duto te largely gin gik ma cost pesa. King'iyo healthcare financing system ma wan go sani, karibu and ka wuoyo for Homa Bay, we need 1 billion extra mondo wadi bed ni wanyalo deal gi tuo ma gaps mowe e weche mag HIV, e weche mag TB, e weche mag malaria. Malaria ing'eyo kaka malaria nego mine manegi ich kod nyithindo matindo. Gik moko nyaka kaka net Trevor mineno mipogo e miergi